Joluo noa Nyanduat e piny Sudan, matinde ong'ere kaka Sudan ma milambo. Jaluo mokwongo e piny kae ne iluongo ni Podho. Podho noa e polo ma opiyo e got miluongo ni Ramogi e piny Sudan. Podho ema nobiro gi kodhi duto mag lee gi mag yien e piny kae, kendo mano ema nobedo chakruok mar joluo gi ngima e piny kae. Siganani emomiyo kidhi e piny Sudan, iyudo ka nitie got miluongo ni Ramogi. E piny Uganda bende nitie got Ramogi, e piny Kenya be nitie got Ramogi mayudore Imbo. Joluo manoa e got Ramogi ne iluongo ni joka Jok. Ne gidak e wi got nikech piny mothulre ne konyogi e neno ka jowasigu ne biro monjogi. Mae ne miyo giikre ne wasigu. Wachore ni joka Jok nodak e got Ramogi kuom madirom higni 200 ka grup joluo moro pok obiro. E piny Uganda, joka Jok ong'ere kaka joka Jok kendo giyudore e piny Acholi miluongo ni Gulu gi Nimuli. E piny Kenya, joka Jok oting'o ogendni kaka joka Rachuonyo, joka Chwanya, joka Rungu, joka Nyamwa, joka Dem, joka Buoch, jo Alego, joka Nyinek, joseje, Nyikal ma gin joseme, jokorombo gi owidi ma Kisumo, jokoywa ma Nyakach. Grup joluo mar ariyo nobiro higni madirom 250 bang' joka Jok. Grubni ne iluongo ni joka Owiny. Owiny ne en owadgi adhola mane yudore Tororo kama joka adhola yudore. Wuoth mar Owiny kata joka Owiny nochakore Manyala. Bang' donjo Kenya, ne gilandore e piny Alego. Joka Owiny moting'o joka Ogelo, joka Ruoth, joka Omur, jo Agoro, joka Rapur. E Imbo, giting'o joka Dimo, jo Munyejera kod joka Owil. E Asembo, joka Owiny oting'o joka Nyigoro, e Kisumo gin joka Julu. Grup joluo manodonjo Kenya mogik ne gin joka Omolo mane owuok kuom joka Lur kod joka Imon. Joka Omolo nodonjo Alego mane giyudo joka Owiny odakie. Ne gimayo joka Owiny loch ma gisidho ng'atgi kaka ruoth ma Alego. Joka Omolo gi oting'o joboro ma Ugenya, joka Tege, joka Ger, joka Gan mayudore ei Alego bende. Joka Omolo moko oting'o jogem, joka Nyada kod joka Ochieng'.